mag somo wadhi e studio ma Kisumu an gi japuonj Winnie Mboya. Japuonj, kiwacho ni ikruok onego bed ni timo ne penj kendo ichwalo lwasi moro makare mano mar timo penj kata mar ikruok ne penj. Bende nitiere lwasi machielo minyalo wach ni en supportive environment. En lwasi machalo nade ma japuonjre onego bed ni dwaro kata imiyo e kinde gi ka gikore ne penj maduong'? Erokamano ahinya Cleophas. Ikruok ne penj ka wawuoyo kuom lwasi makare ne nyathi madhi timo penj. Lwasi makare ni ok chakre mana e skul kende, to chakore gi e ot bende, to bende en gima bende ni e pach nyathi. Nyathi e thuolo modhi timo penj nyaka koro bed ni pache okwe, nikech en thuolo ma obedo ma oparo kuom gigo eko mosepuonje kuom kinde malach. Moro kao higni 8, moro kao higni 6. Mondo mi nyathi obed gi gima waluongo ni retrieval of knowledge, onyalo paro gigo eko mosepuonje te. Nyathini dwaro paro mokwe gi e pache en owuon. Nyathini bende dwaro aluora makare gi e ot matungni onge. Nyathini bende dwaro aluora makare e skul kama entiere. Magi duto te nyalore mana ka nyathini nigi arita kwe maber e ot. E ot kumoae cha, jonyuol katungni onge kendo ging'eyo ni nyathi magin godo koro nego bed ni gimiyo thuolo mar timo revision kata nuoyo gigo eko mosepuonje. Konyalo dhi e od penj imiye aluora makare e ot kacha kumonyalo bedo piny, ndio onyalo timo tije moko mag ot matin, to koseduogo be opangore ong'e ni anyalo somo chakre seche makamagi nyaka seche makamagi, to koromo kinyi mang'ich to chung kendo mako bugene. Kowuok e aluora mar dala kacha chande kama osemiye arita makare, omiye aluora makare, oyudo chiemo maber, oyudo nindo maber. Gigo eko bende modhi timo godo penj bende koro oseiki, gik machalo kaka kalembe, gik machalo kaka clipboard, gik machalo kaka geometrical set, bende nyathini oyudo. Ochiemo makare, onindo makare. Kobiro e skul, jopuonj bende mapuonjo koro ok oyud harassment e iye kaendi. Waloso pachgi mondo ging'e ni koro chopo thuolo ma ginyalo time penj. To moloyo ahinya ni pach nyathi madhi timo penj nyaka bed paro noendo mokwe, nikech paro mokwe ema nyalo paro gigo eko mosepuonje. Paro noendo mokwe bende manyalo miyo oket gigo eko e andika, nikech penj en gima samoro penj achiel okao kata mana seche 2, nitiere makao seche matin ne saa 2. To i thuolo ni yudo ka obuongo en gima paro. Omiyo ko obuongo ok oketi e yo makare, to nyathini ok bed gi aluora makare mar timo penj e thuolo mowinjore. Omiyo ka wawuoyo kuom aluora makare ma nyithindo gidwaro, to wawuoyo kuom ikruok gi e paro. Kanyala mos kuom ng'adi mana ka iloso wechego mago mag bedo kod dangni mag paro kata wechego mag bedo moikore ne penj. Bende ponono ngimani kaka japuonj e tich misebedo ka itimo, ka isebedo ka iromo kod jopuonjre machalo kamagi, to ponono kata kuom nonro mari ka yudo gen ga gik moko mawuok kuom luoro penj koso lwasi makare kuonde ma giwuoke, koso un jopuonj en umiyo gibedo kod luoro ahinya e kinde gi magikore ne penj? Erokamano Cleophas. Gigi nyalo wuok e aluora te. Sama ng'ato dhi timo penj, wabedo gi anxiety kata gima iluongo ni kibaji. Kibaji ni endi nyalo bedo ei janyuol, nikech janyuol ong'eyo ni nyathine dhi timo penj, en bende obedo gi kibaji kata wasiwasi, anxiety nitie. Japuonj bende nitiere kaendi, en bende samoro osepuonjo, orito ni mondo nyathi omiye duoko makare. Nyathi bende nitiere ka. Koyudo ka pressure wuok kuonde ma opogore opogore. Nyathi owuon odwaro ni mondo kal penj, janyuol bende nigi gima waluongo ni expectation mare, japuonj bende neno ni osekao thuolo ma oseiko nyathini monego bed ni nyathini yudo duoko makare. Omiyo dangni mar paro
nyalo wuok kuom nyathi owuon, ka wawuok kata ka wuok kuom gima waluongo ni anxiety, nyalo wuok kuom alwora bende ma nyathini ae. Kae oae alwora e ot kuchocho ma samoro kwe onge. Samoro nitiere ute ma kata wan waseneno ma jonyuol no gore otieno, nyithindo samoro no golo oko gi min gi kata gi wuon gi, ginindo oko, to nyathi machal kamaendi kiny bire penj. Samoro bende gi kaka ngima sani tek, nyathini ne ok oyudo gima nochamo e otieno manyoro, ochako mondo gokinyi, ochako biro gokinyi ka onge gimoro amora mochamo. Nyathi ma kamaendi iyudo ni pache ok bed makare e thuolo ma koro oikore ni odhi timo penj. Tiyudo ka seche moko bende kata ka gin e od penj ka, gin joma samoro kata mana nindo nyalo tero. E kalatas monego kaw kata mana seche 2, tineno ka e piny mar saa 1, dang'ni mar paro cha miye nindo setere ma ka onge ng'ama iluongo ni invigilator manyalo wuotho ga to mule to chiewe to ng'ise ni cheki to paro ne saa, ng'iso ni penj ni endi onego tim gi seche 2, koro dong dakika 30, koro dong dakika 20, nyaka waik gi e alwora makare. Omiyo gik makelo dang'ni mar paro nyalo bedo e sectors te kata alwora ma nyathini ae. Nyalo chakore gi ot nikech anxiety koro nitie, nyalo chakore gi e skul, bende nyalo chakore ka nyathi owuon en bende oneno ka koro sach penj oromo, to en owuon ok en gadieri ni oikore ne penj ni adier koso ko oikore. Koro maendi timore ne nyithindo bende mani gi kiawa. Oneno ko oikore to yieni bende oneno ka ok oikore ahinya, koro magi eki nyalo kelo negi ga dang'ni mag paro. To moloyo ni nyaka ging'e ni en thuolo mana matin kende. Maka i-contain yourself kati ketori e okang' mobolore mondo ing'e ni koro to penj oromo nyaka time. Wan bende kaka jopuonj, jonyuol bende otimo migawo margi dala kucho, to nyithindo gi beda bede okang' makare kendo gitimo penj. Ng'eny gi bende iyudo ka okalo mana penj ni eki kochopo seche ma koro duoko ilando e giko mar dwe mar 12. Erokamano japuonj kendo ilero yo makare.